Umesikia sauti ya Otieno Mfalme Kamaga Yachaka temo ne nyathi Ugenya e nya Ugenya part 5 e pod abro mana medo weri in e juok thum. Omina Tieno nyakwaru madha nyon thum kasechoro. Omina Tieno nyakwaru madha tug thum kasechoro. Nyathi gi Mika nyathi ga Joni tug thum kasechoro. Awero lady mosomo, awero lady mosomo. Nyaugenya masika wero baby na to soma dua. Nyaugenya masika sungo baby na to soma dua. Nyaugenya masika wero baby na to soma dua. Nyaugenya masika sungo anina to soma dua. Nyaugenya masika wero baby na to soma dua. Dhako ber mosomo, dhako ber mosomo gadier. Kendo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Jomonyuomo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Jomokendo nyiwa mosomo ng'enygi gidak maber. Jomokendo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Dhako ber mosomo, dhako ber mosomo, dhako ber mosomo gadier. Jomatindo madwaro kend temo manyo mobaruku. Jomatindo madwaro kend temo manyo mobaruku. Vijende matindo madwaro kend utemo manyo mobaruku. Apuodho rach ka sandi, apuodho rach ka sandi, apuodho rach ka sandi gadier. Dhako ber mosomo. Jomokendo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Jomokendo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Jomonyuomo nyiwa mosomo ng'enygi gidak maber. Dhako ber mosomo, dhako ber mosomo gadier. Wapi Nicholas Otieno Jowi a promoter. Salimia Ken Pogba Muga. Sama duongo kawuok e ngoma Nyaugenya to rwaka gi mor. Sama duongo kawuok e ngoma Nyaugenya ma rwaka gi mor. Welcome nyathi ga Jos, ni welcome nyathi ga Jos. Samokoso ni dak to tek Nyaugenya to kwaya ng'uono. Samokoso ni dak to tek Nyaugenya to kwaya ng'uono. Nyakwaro madha forgive me. E moko to siko mano babi. I'm sorry forgive me. E atimo gi thuon kiero tigochni miru e dala. Jomokendo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Jomonyuomo nyiwa mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Jomokendo nyiri mosomo ng'enygi gidak gi kwe. Dhako ber mosomo, dhako ber mosomo gadier. Dhako ber mosomo gadier. A sexy real wuod Nyawara. Mama na kobiro limbe Nyaugenya to rwako gi mor. Mama na kobiro limbe Nyaugenya to rwako gi mor. Osiepena kobiro limbe Nyaugenya to rwako gi mor. Osiepena kobiro limbe Nyaugenya to rwaka rwaka. Owetena kobiro limbe Nyaugenya to rwaka rwaka. Dhako ber mosomo, dhako ber mosomo gadier. Ei Mose Francis Mioma Oniari Kabondo. Kora wi nyathi jomoko Tue chunyi warit singo. Anawi nyathi jomoko, tue chunyi warit singo. Kik agal tiwuonda, kik agal tiwuonda gi love. Kik agal tiwuonda. Goodbye nyathi Ugenya. Goodbye ma awiko yo. Wapi es Musa JK Wudu Senge dala. Ichaki Musa Ishmael Ambogo mano chuor Nyalego. Omina tiena gocho nyakwar madha. Omina tiena gocho nyakwar madha. Iwero nya Ugenya jaherana. Isungo nya Ugenya jangimana. Ni simo yando gona kowuok Bondo. Simo yando gona kowuok Bondo. To simo yando gona gi jomigwena. Idwaro nyiri mabeyo mong'eyo tedo. Idwaro nyiri mabeyo moromo sungo. Chuna goli yuora jangimana. Chuna goli yuora jaherana. Nya Ugenya yuora emoromo sungo. Nya Ugenya osiepa emoromo wero. Itero nya Ugenya dhi yombo nyiri. Itero nya Ugenya dhi buogo nyiri. Nairobi ne wawuoke ka mudho oselil. Nairobi ne wawuoke ka mudho oselil. Bondo ne wachope ka chieng' osewuok. Jobondo neno nyako mobuko penjo. Bondo neno wendo mobuko penjo. Nyan mokelo otieno ni ne nyani tong'a. Nyan mokelo Peter ni ne nyani tong'a. Mayo Mano nya Ugenya, mano nya Ugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Nakonu akona. Mano nya Ugenya, mano nya Ugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Bondo ne wawuoke warie migwena. Bondo ne wawuoke warie migwena. Migwena ne wachope mapapole. Migwena ne wachope mapapole. Welo manoluong te nodhi opondo. Nyiri manoluong te nodhi opondo. Jodongo dong' kendgi mobuko penjo. Jodongo dong' kendgi mobuko penjo. Mawelo dong' kendgi mobuko penjo. Nyan masando nyiwa ni ne nyani tong'a. Nyan mabuogo nyiwa ni ne nyani tong'a. Nyan masando nyiwa ni ne nyani tong'a. Mayo Mano nya Ugenya, mano nya Ugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Mano jaod Otieno nyakwar madha. Mach neno moko kama tedo chako. Mach neno moko kama tedo chako. Jodongo bedo piny mos girito chiemo. Manyiri otedo chiemo motoko kelo. Jodongo bilo chiemo mobuko penjo. Jodongo bilo chiemo mobuko penjo. Aliya molos mamit ni olos gi ng'a? E mit aduwa. Kado moted mamit ni oted gi ng'a? Buta mobul mamit ni othol gi ng'a? E gavana ne nitie. Bege moted mamit ni oted gi ng'a? Osuga molos mamit ni olos gi ng'a? Apimi mana ka kinyi J marwa. Mano nya Ugenya, mano nya Ugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Nakonu akona. Mano nya Ugenya, mano nya Ugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Maneno mos ni ni nyani tonga. Nyan mawuoyo mos ni ni nyani tonga. Chal malaika ni nyani tonga. Chal Miss Kenya ni nyani tonga. Machal Miss Rwanda ni nyani tonga. Mayo, mano Nyaugenya, mano Nyaugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Nakonu akona. Mano Nyaugenya, mano Nyaugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Hey, goodbye mom. Bibi kora wei ni kumorumo. Nyadundo kora wei ni banjo loko. Gima dwana koni tangimana. Ine Nyaugenya, ine Nyaugenya, mano jaod Otieno nyakwar madha. Awiko jakabunde. Ichaki moso kumuo nyasembo jawaya. I, i. Wema Studio.